maber kendo wabiro miugo e kinde mobiro yude e yo makare. Kawadhi nyime ni riwruok mar Azimio la Umoja omako chung'ni ok gisir paro mar chik mar omenda ma ichano chwale od bura kendo giikore mar bago ng'anyo ka okadhe. Kuku mar Azimio marango weche ochumi oyango ni gisenono matut parono mar chik kendo fwenyo ni odhi hinyo jo Kenya kokalo e rido pek mar ngima. Jafwambo marwa Eric Owenga miyo olerno. Seche matwak mapek dhi nyime ewi paro mar omenda ma higani jolony weche mag ochumi e riwruok mar Azimio ne okawo thuolo mar kolo matut paro ma chikno. Nyaka sani Azimio lero ni paro mar omenda no okoromo kaluwore kod kaka piny Kenya chalo e weche mag ochumi. Jakom mar kukuno Nderitu Mridhi mana kaka jokanyo mamoko e kukuno noywak ni paro no biro kelo midhiero mang'eny maloyo berne ni jo Kenya. In most jurisdictions in the world, corporation tax is either higher or at the same level as personal tax. So it's not in many places where you will find that the employee is taxed at a higher level than the organization that they work for. Our cost of production, which is majorly anchored on our cost of energy, is unbelievable. We are the most uncompetitive country in East African region. If you are a manufacturer today, you better go off going to settle up in Rwanda and Tanzania than coming to Kenya. Construction of materials for tourism sector and recreational facilities are now going to be vatable. They are not presently. Eco-friendly cooking gas is now going to be vatable. Jatend piny William Ruto osebedo ka sundo ni nyaka to paro mar chik nopuodhi kata nade owi mano mawacho ni deso osara mar jotich kod kwan atamalo 3 en mano mar chuogo thuolo mag tije e thuru ka. Ka jolony mag Azimio to wacho ni ber mondo jatend piny Ruto oket nyime gigo ma ochuno gie sani. What is being proposed at clause 10 is to tax the bitcoins at 3%. So you are taxing the person whether they have made a loss or not, which we should not be doing. Azimio oramo ma omu iye piny ni paro no ok nyal puodhi kaka en sani kendo gidwaro mondo owite oko kaka nyal timne lokruok e fundene moko. A lot has been said about this finance bill, and the public has overwhelmingly rejected it. And in our view, this bill is flawed beyond redemption. So we are going to reject it in total. We are not going to propose any amendment to it. As Azimio, we have said time and again that there is still time to withdraw this bill and bring it back in a form that is responsive to the plight of the people, in a form that is acceptable. Look at the arrogance with which they want to raise turnover tax for businesses from the current 1% to 3%. They are targeting small businesses by reducing turnover of taxable businesses from Kenya shillings 1 million to 500,000. With this, any small business that sells goods and services worth 1,370 daily will pay a turnover tax of 15,000 per year, regardless of whether the business makes a profit or not. When you start charging turnover tax to people whose income is less than 2,000 shillings a day, because they are aiming at people who are earning 1,300 for taxation. That's a person selling mandazi or chapatis on the roadside. These are very, very punitive measures, and this is something that should be resisted. Paro mar omenda no onego chope nyim od bura e tielo mar 2 chieng' tich 2 kama jo od bura biro twake wiye motelo ne tich 4 juma manyien kama jatend migawo mar omenda Junguna Ndung'u biro somo e budget. Kata kamano Azimio singo timo duto maginyalo mar neno ni paro no okoneno wang' chieng' kendo okete e tim. We are in a crisis and we need to be able to accept
that this is a crisis matter. We give it to the public court. I don't know whether... But we have agreed with the MPs on what to do. Vote against any tax rises. Should Ruto overrun the National Assembly, we will regroup and overrun him in the wider National Assembly of the whole people of Kenya. Eseche migeno ni od bura mamalo bro chako twaka yanga e pend chik mar omenda ma higana 2023 yesani. Riwruok mar Azimio oramo ne ok gibisire lwedo ka gikwayo jokanyo mag duto e od bura mondo okire oko. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.